Jatelo wuoyo mang'eny kuom kawacho ni onge gima sirikal timo. Okonwa ni stima nitie, ndara nitie. Kata mana ndalo Moi, gigi te ne timore. Mane Kibaki nitie. Kibaki no otimonwa ndirni madongo dongo mineno nyaka sani. Uhuru kabiro omedo timang'o, omedo losogi. No kawe akawa kamane Kibaki oweye emochako dhire. Nyieni kane donjo ochungo gimoro amora kaka mek ndeche nigo manikonwa ni ndara nitie waringe. Stima nitie waneno. Stima en gima nitie ma tax wae machulo stima no. Pesa wae machulo stima ma ka stima onge. In fact onego bed ni wapenjo niya nang'o miyo gik moko kaka stima podi medo. Levi mek ndara nidwa medi akia gima ochunge podi. Ing'eni kutetea this government tek. Nyaki bed gi wang' matek. Mutegno. Kokinya tetea government. Gimo mi wacho ni nyaki bed gi wang' mutegno matek ma tar en ma Kibaki kane nitie jine ithiedho gi affordable gine pesa matine e osiptende kun moko in fact nitie jok mani ithiedho nono kaka mone nyuol nono. Uhuru kabiro notimang'o noendelesha. Nyieni kane donjo gimo kuongo ogolo en mar nyuol mar mine sani ichulo. Osiptal kaka jok ma ichulo. Otie kibro ruoko. Osiptal sani chulo. Kapo ni jaode pok onyuol sani to otimate mondo tere jaode ogine. Mondo ni ane kae nono kaka nenang'o kaka nenono. Omiyo sani gimwa wacho sirikal ni en sirikal mobedo confused gi kia gima gitimo totally. Wach mar mkate ok wawach mkate kende. In fact awuoro sana president wa en ng'at ma owar mung'e Nyasaye kendo apako ruoth kaka en jatend kijo Kristo nyaka gi deputy ne te. Ere kaka kendo timo maber ne jokong'o. Oduoko wach bia piny. Lakini spirit gi to medo malo. Koro jok mamadho kong'o gin ji adi. Nyathini dwa dhi skul nyako madhi chai gokinyi. Nang'o miyo ok nonya medo wach kong'o to we ang'owa, owe mkate, owe sukari, owe chak, to med gik moko meg luxury gi. Nikech jok ma dhi matimo luxury madhi madho kong'o madhi timang'o odhi kien yani nikech mano gima matime nade ma ene mojiburu dikago. Ok en nyathi. Ok en dani mani dala cha madwaro chak mondo madhi nikech tiyo konya chamo nyoyo. Omiyo sirikande ni gima yani kata kitetea sirikande ni nya akoni ni Trevor nyaki bed gi wang' matar. Ekitetea sirikande. Kokitetea sirikande. Wadonja ne wach mar tax mabire finance bill ma 2024 kaka mar mtokni. Ng'ata man nigi mtoka ibiro med ne usuru atamalo 2.5